Magi gik moko wadwa. To mar ariyo, wadwa ni wane IEBC manyalo wuok ma wach ne jo siasa ni ngang ok wadwa ni utiyo gi pesa e yo moro mamiyo will of the people bedo subverted. Iwinjo. Nikech pesa mitiyo godo e go ombulu en pesa magalamuru. Mokwongo wuok kanye? Mane penjo mwapenjoga. Mokwongo wuok kanye? To mar ariyo, ang'o miyo amiyo pesa nafas? Nikech kimiyo pesa nafas, matiende ni iwene corruption nafas. I election. To kiwene corruption nafas, mano be imiyo japiny nafas mondo yier freely. To mano be koro iluongo ni free and fair elections kaka dwarore e yo ma katiba wawacho. Ng'ango ken kamano. Okay. Ng'iane na kapok ateri kama chielo, ng'iane na samoro ikruok komakore koda weche mag technology lony manyasani, nikech aneno kanyo ka website uni kara moko kuom report manugolo 2022. Aneno kanyo ka uloso gima ber wacho ni from the ballot to the portal. To the portal. Yes. Mang'iyo ni wang'iyo kaka nikech IEBC nowuok e manual processes magi gikawo lony masani matiende ni processes magi obedo digitized. But pod waneno shida matindo matimore ma ok ber. Mokwongo e yor mar ndiko joma go kura. Yes. Mano pok waneno ka register iloso yo moro maber manyamiyo ji go kura yo moro maber nikech tinde ikawo biometrics mondo kidhi nonro mar lwedo ikawo mondo mi kura ogo e yo moro molony tinde. To pod waneno ka mago pod ok oikore maber, ok tim maber. Pod waneno ka ji dhi e station to ok ginyal bedo identified. Nikech mashinde moket ni nyalo ng'iyo nonro mar lwedo ka ok tiyo maber. Mago gik mwaneno katimore. To ok onego bed ni timore kamano. Nikech onego bed ni mashinde ma IEBC bro tiyo godo gin gik mabedo tested kapok ochopo chieng' yiero. Mondo mi chieng' yiero kik wabed gi itilafu moro amora matin ni mashinde ogomo ok ti. Ne waneno in a few areas ka mashinde miluongo ni KIMS ok ti. Koro wawachore ni to karang'o miyo wan gi technology kapok ok waikore maber. Koro wadwaro ni IEBC oikre maber mondo mini mashinde mag technology magitiyo godo gi tiyo maber kapok wachope uchaguzi mondo uchaguzi odhi maber.